wadhi nyime apis jomin buche DPP kod Attorney General mithuolo mogik ma chwalo duoko margi bura manomake doho madaro ni jalupo gai mar obila Eliud Lagat makne bura mar nek ewi nek ma Albert Ojwang. Jang'ad bura Bahati Mwamuye golo chik makamano bang' okil Kibe Muigai nyiso doho ni apis jomin buche pok ochiwo duoko margi ewi burano. Kokalo kuom okinde Cecil Miller, Lagat wacho ni nyalo mar mako ne bura nitiere e lwet apis jomin buche to ok e lwet doho. Lagat ma okwedo bedo kod tudruok e nek mar Albert Ojwang wacho ni duol magawo tije obila IPOA kaachiel kod apis jomin buche DPP osetimo nonro to onge ranyisi ma oseyudi matude kod nek mar Albert. Kata kamano wacho ni nonro ewi nek makamano osedwa chije ma gisani ogeng'negi ewi nek Albert. Lagat wacho ni nowuok e apis kuom kinde machuok mondo mi ochiw thuolo mar timo nonro ewi nek Albert kendo medo ni duogo mare apis oketho chik moro amora. Burano ogen ni biro tuom kendo tarik 25 dwe mar 9 higani.